Dwe mar achiel dhi ka gima rumo higani mar 2022. Wadong kod dweche maromadi abiriyo kende to wadhi e debe mondo mi warwake loch baba the 5th Prime Minister moluor Raila Amolo Odinga. Unginga. Urwake to kukaw penji. Bise kaw kura. Ai, ana asendikora. Mamu bose kaw kura. Mino se kaw, nyachiro se kaw, mikacha se kaw. Mpango kando se kaw. Iwinjo, mane trend. To gimodhi renja boda matinga, onge kura. Ja boda matingi, onge kura. Not a registered tingi. Youth, most of the youths e kaw kura. Gisiko mana niko wanyo bani wewe nango. Ni winyo ka baba no yuake county wa Mauma Bay, the county of choice. Yes. Ni nya ojana mona modage ka kura. Ebe chiemo kikumie. Wayiego kiko chiem. Ngeni jo bujene mabende oko ka kura gi. Gionge mon mokwongo gin waunde. Mano ile ma jo posa chiemo, gero na mini na doro chiemo, okura to ko kawo. Mago jo ma uso jakom o wabiye. Jakom no ywak mokalo, ni en ko ka kura. Oko dhi chuno wiye. Oko dhi chuno. Yes. Ka to ko wacho ni oko dhi chuno bige ang'o mano I support baba. Baba kata itoke kichung. To kora ng'ombe nuso ko wange. Ko wacho ni oko dhi chung ka dipo no uso ko wange rango. Maka they don't vote. Lakini page to trend ya America. Jigoto na manani wache meloya kurundi kulege nao. Iwijo mane kaka weche chalo. Kora mami nyano kataka Amos Kimunya. Yes. Mano majority leader in National Assembly. Kipipiri. Ka achiel koda jaod bura Masa County Mamuranga mano mikai Sabina Chege. Okaondege. It's called Sabina Chege. Okay. Sabina Chege. There's nothing like Chege in Kikuyu. Onge. Chege. Bige ni Amos Kimunya. Yes. Ge Sabina Chege. Bige ni chonne gine ke. Bige man. Binge wachno. Ja dong Sabina Chege nini Chege jalendo nwatio kode. Watio kode. Jogi chono ngeri achon. Ala. Okay, na gin siaya. Yes. Ndalo Ere kaka jotelo mawuok Central Kenya god Kenya. Biro siaya. Alego. Josia ukuru wiwa. Ugenya. Josia factory mukuru we mugike Nyanza ka. Okunyal ka ukura why? In the last 5 days Mose Kalo Josia 2,000 only. Why? Yarieda. Ugenya. Alego songo. Alego jipod la road speaker. County Assembly. Osemoke. Anomondi makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto miso. Ka we about siasa here. Yes. Nyonju bo waka ni oyo earthquake biro. Earthquake maja weather wacho ni tanguru ni earthquake moro biro ka on Sunday. The weather pattern. Ni nguru matek batie ndu atur. Ni earthquake ni yegne piny. Kain gamuna ni moro. Ichwado nikech earthquake ile yudi. Ni koro earthquake manyocho biro chieng' Jumapil. Ni en migosi Wycliffe Musalia Mudavadi. Wuod Mudamba. Yes. Kanyakla chiel kod Martha Karua. Ogai man na Kenya. Kanyakla chiel kod William Kabogo. Yes, Mano, we don't have Kabogo, it's Kabogo. Mano gai madon bura mar atiwa Jibebe. Jibebe Party of Kenya. Jibebe Party of Kenya. Gi Justin Muturi Speaker. Yes. Negi gichako riwruok manyien mar siasa. Mong'ere kaka mo. Kenya Kwanza. Kenya Kwanza Alliance. The KKA. Which means ni Okanotho. Newe tangula. Ochamo ko mukombera Bungoma. Intention mar jo wadekgie. Yes. Ya wood Kenya gi nyar Kenya ni. Enango. Kwanza we must make this thing clear. There is only one person. Milongo ni we will misuse the term earthquake. We only have one earthquakeness. Yes. In Africa mangema. Is earthquakeness Raila Amolo Odinga. Enemoka wacho earthquake mar Mudavadi. Tokoro mar Mudavadi. Oginya kata riembo sura. Gimar ka Martha Karua en mane? Mamane. Macha ni ilongo nango. Ilongo nango. Oktiuma. Miba trembling cha ilongo kanango. Une musomo geography uni joko wuor. Trembling. Ilongo nango tremor. Tremor. Macha tremor. Koro mane koso tremor. Tremor oknya buogo. Mabor gi tremor. Makalausi oknya buogo suna. Okay, kwan maduong mag ji moro madekgie. Gi jolopge. Nchi winjo ka running mate mar Mudavadi. Senator Cleopa Malala Omondi. Yes. Ogudu Genjuka. Otuona ngo. Ne wanyalo donje. Azimio. La umoja. Kaka mo. Equal partners.
ni kaka equal partners. Yes. Nito wanyalo donje uda kaka ngo. Kaka ngo. Stakeholders. Tokoro okubuchaji gimanya kwa wach kamarende be osebecho ne baba. Marende wacho. Not knowing ni baba emano miyo oyudo cheo mar speaker. No wacho nao. Tindo blichore. No wacho nao. No wacho nao. Wacho ni we Luyas. Luya en ginga. Nga. Wane Luyas go. Iwinjo. Kenen gi vote achiel. Kora penji. Yes. Niluongo ni principle nde magoka. Donge. Otingo Marende. Yes. Otingo Jirongo. Otingo Cyrus YK92. Cyrus 1K92. Weta. Mabindi dhako wayo ka. Okinya cha Weta. Wadgi chung Nairobi bwana gi ODM. Mano wadgi. We ma serious. Wat Jakom. We ma serious ai. Okinya bimo gi Weta. Eto batisha. Ngeki mano batisha. Kata nyo cha embo babo. Yo ni wano kwa nyala siro Jakom. Nikecha moa no chawa. Ka modero wa bolori. Botangula wacho maber nia. The spirit. The body is willing, but the spirit is not willing. Iwinjo. Omiyo onge kalausi machane kalausi manwa neno ya marach but intention magi ngio picha maduong intention margi gidwa ni gichunga third force mondo wadhi rano minjo dhi rano ok betimore aido ngiso nono first half Jakomo se chwado joka 2-0 first half over 2.5 turaika ku okawuonde turaika ku dong wadhi kao dong wadhi to last minute iwinjo sani pod wadhi lupo wapuro makmana wadwa jiwo joluo adwa wuoyo gi jaluo Danda majaluo. Iwinjo kapo kawuoyo gi Walwe. Woguru oko dhiuru ka ukura. Kaen ma uyuma kama round to bro ywake cho. Wadhi chwado. An wang no ka ywage. Ok nachaka ywage. No yudi kionge upande jo kura. Boka. Kata to baba fungiki wadhi bondo. Anadhi ayedo kodi bondo. Jogo pia tuko kodi kama. Osemoke. Kedoliel Anamudi makoyo. MC Jakakamega Spandito safu botomis. Doko Mabe. Gik moko the great county of Homa Bay. The county of choice. Ungi Wembley. Ni winjo kaka apenji. Gimane babo wacho ni no both ne koso no wacho gimongeyo. Aparo ni baba no wacho na ngoa. Akuba his akubaness. Banana is difficult to climb. Yes. Osoti Mabeli ni apa. Mayan kwa kao lodge kaniko de malu. Yes. Who am I to yine manje pinga kanda kuba kimotimo. Who am I to oppose baba? Baba kose watonia Akubo City. Akubo City ya kutosa. In fact, Akuba onegomede nano Wembley. Onegomede third term. Ni nano Wembley. Aworo Wembley. Ape macha track mari. Uloso track mari juo kuma. Ai mago jo alego mobiro Omabe. Iwi. Omabe onge jajuo. Onge nono. Onge biwa onge jajuo. Koro ne wan kabondo kasepol. Iko mar Dr. Olel. Mano a personal physician. Mar the late Laktar Makende Adonija Pedo wona logo Mzee Jaramogi. Take. Yes, to coincidence ni although hii ke 20th twatimora par. Ora par mar Jaramogi. Ai ya wa jadungra Jaramogi no jalejo. Jadune jalejo. Yes, man is a fact. Gimano mora. Nje gimilongo ni leadership. Gi servant leadership. Gi moko pogruok gi nango. Gi dictatorship. Gango. Mano kawaji. An kanya ubi. Giginya kawaji. Ruto is a perfect example of a dictator. Ruto. Dr. William Samoei Ruto. Yes. Man in the miwanja. Nyathi no graduate dakumie wheelbarrow. Nyathi nga. En lawyer. Wakawodi nyathi graduate mie wheelbarrow. Okay. Servant leadership. One called servant leadership. Mano baba. Yes. Then one called good leadership. Uhuru. Legacy. Then one called tenemine. Yes. Madeo mine wetegi. Ma welcome Laktar Eve Akinyi Obara. Wow. Manonya rai. Kasipul kosoka bondo. Kabondo kasipul. Use chieme. Daktari. Angei. Bwana. Ni neno gima notimore sama ne baba do wuok kabondo kadhi ndhiwa. Yes. Angoma notimore. I mean, a chopper. I want to make it very clear that this chopper belongs to 4 people. Who and who? Pilot. Iwinjo? Mano jariemb ndege. Mar ariyo, Ogeta en nga. Mano bodyguard Jakom. Mano ringo gi Jaramogi. Mar adek, Baba kubet front kanyo bath pilot. Ogeta bet chien. Then number number 4 anytime anywhere. Mano mar Professor Peter Anyang Nyong'o Ubanga Wanyalunga.
Ileko godi chieng. Ong'iew ndeke. Apango ko no. Obwanga wonya lunga ong'iew ndeke gi nyalo mar ng'iew ndeke. Macha ndeke jakom. Koro gima notimore nyoro itemo chachowa. No. Gima notimore nyoro. Ularo nyaka ndeke. Chalo matatu. Her Excellency. Mano the second governor. Chakinyo gi governor ni chon. Kidero. Kidero kendo. Nyar Wangaya. Okay. Nyar Wangaya kile duto. Ong'iew gani kama baba nitie nyako ber but baba. It's okay. Kata kamano ndek baba. Ka okonyisi ne hedhi. Yes. Ni neno wich kuno bende nyong'ane umu ni umu. Dr. Eve Akinyo Bara. Yes. No nego bende ndegi ne ji ang'wen mana yedho ndege. Tadwa penjo. Duoka. Her Excellency, iwinjo. Her Excellency. Gladys Nyasuna. Can she afford a chopper? No, she can't afford a chopper. Chopper pesa dio yo. Kane ma afford ka chopper. Chopper 200,000 only. Jenga ma afford a chopper. Mano pesa Lolwe TV. Chopper ona. Ka tek to koro kila ng'ato bigi chopper ne. Political decency. Yes. Require ni kajatelo wadu masenya. Mono to dhako wadu ken jatelo madhako. In order of protocol. Yes. Itimo gima nyara enyote mocha. Nyawang'aya seen in politics. Odwa high left. Yes. And jakom. Okinyal bwana. Angisi ni ndege no kama ma Aida onge ma en minwa. Iwinjo to nyongwe makawo space. Osemoke kendo liel. Ano moni makoyo. MC Jaga Mega Spalite. Yes. Obochka. Nyakau. Nyakacho bochka. Turga dumo wuor. Ni jago moro ma wuod ndhewa. Obukore dhi kwalo transformer nyakacho. In fact, and I support. How? I support His Excellency the President. Weche vandalism. Ukwalo nyaka nini? Bridge madunga. Ukwalo bridge. To mano to kete gimuko cho simama ginene ko cho kiambele. Ukwalo si chimo. Ukwalo pylons mag chume mabende keote ko simaka. How? Mheshimiwa Rais kero gi nyaka. Anange joma uso gi chumbe. Kisumu ka. Angegi udongunegi. Witie radio news isomo chumbe be iuso. Jo omiyo nini jogo kelo vandalism. Nyongo be town jogo kwalo gigo. Ikwalo poles yote magango. Sitima bridge ikwalo. Governor gero bwana. Okineka kaka jikwalo un kibuyo pong. Omiyo wuod ndhiwa mano dhi temo kwalo transformer nyakach. Owang. No romo gi makolo wer. Yes. I mean iwinjo ka okinyal wuok ndhiwa ni dhi kwalo transformer nyakach. Nyakach lamo. Weketho nying ndhiwa. No. Oketho nying ndhiwa. Ene moketho nying ndhiwa. Kata wuod ndhiwa machielo bende. Obukore lokore gi nyare. Suoli. Mano yuma. Iwinjo. Nyaka koro walok gini. Nyaka walok timbe wa. Majaode moyude in the act. Honestly. Gi nyare monyuolo. Mano dodong kwero. Mano tima gwen no. Iwinjo. Onego wakuong ng'ano. To justima cha nowang. Ogonya mina nega. Mo confess kende. Kara stima noko chwade. Stima deber ka chwade to wapanga liel. Anabe abede MC. Osemoke kendo liel. Ano moni makoyo. MC Jaga Mega Spalite saf goto miso. William Samuel Ruto. Yes, His Excellency. Daktari. His Excellency. Opa Korean in Benin the 5th. Yes. We only have the 5th in this country. Only one the 5th. Only one. Wetangula the 5th. Kolo Wetangula be the 5th. Hey! Madividi be the 5th. Iwinjo Wetangula is a Wajibebe, William Kavoko be the 5th. Nitie Girongo be the 5th. Just Scandal Mamombasa. Marende be the 5th. Mukisa Kitui is a 5th. Eto bere wadeti no no evidence. Yes. Gin gimor. Koro kangen to be put any the running course any the race. No. I think naibu wa rais nyaka koro lokako campaign. Okinya donjire gi baba pile. Fruit soldiers iwinjo gi Karen Nyamu girine wacho. Mheshimiwa campaign material. Nataka mzee wa choma. Karen Nyamu. Mzee wa choma. Apenji. Ati ni dosi. Swali. Nitiere gik moko makata wache rally mar jatendi madwa chung. Nyinano ka wuod sugo nyocho mawiye penji. No more. Wacho ni amesema chuma lie tena No. Okawuondi political decency. Yes. Decorum. Sami wacho gimoro bed ka jenda mari. Onge tiende ni kamora mora midhi Makueni, idhi Machakos, idhi West Pokot and mana baba. Yes. No, baba cannot be your agenda. Kanyi kama namoro godo gi jotelo machalo Junet Mohammed. Yes.
John Badi. Okwere. You should have your agenda midwa uso na jopiny. Baba cannot be your agenda. Baba is not even your equal. Us bottom up hapo chini mnaona namna gani tu hapo chini alafu tukuje hivi. Hivi ndio bottom up economy mauti. Baba. Baba. Baba to nyaka go ini. Yes. Baba nyocho ni Migori. Yes. Kehancha en elder sani. Kehancha. Elder. Obede endorsed kaka the elder. To gimase realize bopinka. Baba oher kuonde mamoko moingo kaluoka. Everywhere. Ka wuondo baba kok everywhere. Ka wuondo baba. Ngawuondo baba. Wan ngon gi nga. I was in Western. Iwinjo. Western Kenya go Western. Nan Bukungu. Baba oher. Kuria Kehancha naneno gi wanga. Masara kiriodo odwoke chama yote war. ODM. Unto baba oheri. Jakom to kukaa ukura. Uwondo Jakom. I'm saying it without fear or favor. We uwondo Jakom. One Jakom upo uwondi. Uwonde. Gor be tindo we always stand with Jakom. Ujwango gor. Kata manasani kaka kanisa wacho. Inano kura baba wajo nie. Waero ga dhi ka kura dakika mogik. Sida madibedo and you cross the system. Yes. Mane sida madibedo. Kita chiel. But I must love Nyanza leaders. Iwinjo. Adwa wacho Kisumo ka. Prof no organize. Prof ki county commissioner no luongo bura. Iwinjo social Mama Grace Onyango social center. Ma jotelo mag siasa te obiro kanyo. James Matthew Onyango Koyo. Dugi. James Nikal, Shakil Sabir, Olago wona luwach dap. Iwinjo ne gin kanyo yoto to Mama Nyamunga ne ni kanyo. Mama Nyamunga. Yes. Maintain. Koro namo. Ne gi wacho di. Watch voter registration. Iwinjo. Waero yuma oyo. Gini kikone go benwe wuoye sakasa wachokru chiri kako ganda. Wamoto joma tindo. Vote mikao kawuono, kura mingado kawuono ema bende dhi keto wa eratil. Nito bende sama kuchopo samar luto mbulu. Ingeni samo ki luto mbulu ne Jakom. Chalo kama vote ne Ruto William Samuel Ruto. Yes. Kareriek. Atinda zepo ojerieko. That is as simple as a spoiled vote. Of course. Koro walokru patchwa. This is the time nikech mabende tielo mogik mar kambulu onge moro kendo. To kok wayude wangni, ok nwachak wayude. Mano ba wacho. Yes. Osemoke. Kendo liel anomoni makoyo. MC Kakamega Spandita safugoto miso. Woda bandu. Lemo to bende. Onge gima ber kilamo Nyasachi migo chonge piny odi kacha. Kami kachinika nyachira benika. Giketi diere. Okinyalemo gi jouti. Okinyala. Ibiro winjo siri gi bwana. Gitima When you are talking to God. To dongi lemo nikech gima lam ne onego beni konyo uteke ka jo ot. Koru lemo. You are the head. Iwinjo. Iwacho ni Nyasaye abiro iri atur. Kendi. Mama ni chanda. Mama chanda. Mia nguvu madil ko mama ni. Mato kadwa. E piny mangima. Ng'ato ka ng'ato kama mondo mi alam motero e god ruoth. Chopne Nyasaye. Yes. Kendo yudo duoke wang' sa. Moko chopo dunga. E piny Kenya ka. Gimo mako dhoga nitie lam moko mbendo oganda osebedo kalamo. Yes. Salam gi. Bedo mana ansade pinje mamoko. Pinje gimo miya wacho kama. E piny Afrika ma milambo. Yes, South Africa. Ato donge. E Kenya kan tiyo mose bedo kalamo ni yawa. Mad G4S ga G4S mo gomo pesa ni. Gore piny wali pesa. Januari ni. Alam no gitimore mana South Africa. To Kenya ka. Ni wan samo alam ka mengi gima gore piny ka. Lori mar kongo. Yes. Lori mar mattress. Winyo. Lori mutingo mo. Winyo ni stimo chwado winyo. Niga mkate magore piny. Sueli. Avocado. Sueli. Na lamo ka. Dibedo mana answer South Africa. Yes. South Africa lalge pesa yote. Nyasaye mwalamo. Nyasaye mwalamo. Jehova. Wakwai. Hivi ndio mbele ka. In the next 2 weeks. Tuomnua geta riyo magpesa mondo wakawe pesa. Wayude node. Talking dollars donge. $. Yes. Koro macha ko kikwalo. Ikwanya pesa. Mano pesa ni. Hivi ndio pesa no legit. Omiyo Mungu aliye juu. Tusikie maambie. Osemoke. Hello. Anomoni makoyo. MC Kakamega Spandita safugoto miso. Governor Zakaria Okoth bado. His Excellency. Governor Matiyo. Kendo tiko tam mare. PDP. Kendo party leader mar PDP. Uriri. Maendeleo. Chap. Mamlaka kwa mwananchi. Jomo koncha bukoro loso posters. Yes. Mokete mbui. No dhi chunguri. Uriri. Sueli. Uneno governor wana. Was it legit? No.
Gavana Pogolando. Tine boacho neno konyalo bang Ruto. Yes. Deputy President. I think he's better off. The governor is better off in PDP. As a party leader? Yes, or take charge mar chamane. Would you negotiate the PDP? Yes. Money the way to go. Si ayalego rasanga no acho ni anok da chung dawe. Ok do chung dawe. Muhiya miluongo na tani. Sani en gamalo. Sani por gilaro ni speaker. A majority leader. Minority. Ni dekanye. So Western Beni wacho ni Oparanya dok Butere. Ni Butere. Mago gikumi wacho. Oparanya dhi malo. Haya. Kwa we about joma dhi malo gi joma duogo piny. Apenje penjo moro. Joho Nyali. Apenje penjo moro. Mago X, mago werigo. True story. Ojamong teso no. Ojamong to no bayo chon. Yes. Werigo. Penjo moro nitie ka osiepa moro no penja. No mera. Joma dhi malo, ino jotelo madhi malo. Ne wanyocho wadhi malo konyo baba golweny. Yes. Ginego jadi. Ginego jadi. Don giduogo gi mazao. Giduogo mo? Gikedo ne baba. Gikela mo? No. Gikedo mobilization. Ne wanyocho wadhi malo konyo baba golweny malo. Yes. Koro giduogo piny ka. Ero nchu dhi elweny. Ginego jadi siga di mag baba. Siamnwa. Wabiro gi mos. Biro ga mo? Baba kelo mos kila par. Kama tinde gimonago. Giwacho ni hawa wan nyocha wadhi lweny mar Azimio la Umoja. Yes. Nyocha wadhi sero bulu ne baba. Okay, ukelo mbuladi. Mbuladi mukelo. Hai. Sani batinde ineno nyaka ncho gidhi malo no. Sani ginyalo mako simu. Tadwa penji. Sani gima mheshimiwa timo. Sani waheshimiwa te. Sani huyu ni onge tije. One give vacancies. If I can vacancies moingo 4,000. Apart from the presidency. The presidency? Can you vacuum bwana? Can you vacuum? Ili go siasa bwana. The 5th replace the 4th. Direct. Yes. Automatic. Aya. One Governors 48. 48. Mar Central Bank chapoki kelo kani. Women reps. Senators adi. 47. Nominated adi. 12. 62. Women rep 47. MPs kada. Moduro. Over 300. MCS 1,450. Mago mag elected. Yes. Nominated one giri. Nominated. Une nominated. Katonwa kwa. Omiyo sani nitie tije. Vacancies. Kiwa about tije manitie vacancies. Okonego be ni jio moko barwa ka gi koko pile ni ni thuolo mag tije onge. Koro lande gi yero. Do lar lemo go. Yes. Mara reo. Resign. Iwe tich banya se omi ni dhi chung. Iran. Beria. Kaeto bichalo gi mheshimiwa manyocho yiere apisi inyalo bedo governor. Yes. Inyalo bedo MP. Moloto MP CSE. Nyocha moro gi moro kama nyocho mheshimiwa Odoyo Wido wacho. Mano chairman mar caucus Lake Victoria. Yes. Development. Lake Victoria Basin Development Authority. Ni mor ni wacho ne jopiny ni tiyo maber gi CDF. Yes. Ni mani chaliga mowa gi guok mago patagoge no ni apedha to gimukelo dale nango suna. Omiyo sani ikre uru wadhiwa for this seats. In fact, adwa encourage women. The women folk woguru oko. Uru keto kanyo alani una nomination. No. Mama ido era. Nomination is no. Fight for your space. Nomination is no. Mane kaka weche chalo. Mogik. Samida kiode ngato. Yes. Ina tenant. And landlord, and landlord. One god kidienje mag tenants. Yes. Chiegni nyadi chiko. Adwa no wuoyo adek kende. Nitiere achiel malugore kaka kori lugore ni in landlord no. Yes. You are ni deputy landlord. Ano kana boy landlord and landlord. Ene monge kuotho tema timore plod ni ene monge suoto ume gimora mora majirendo wacho tingo to ne landlord. Yes. Wabed joma beyo. Mana achiel. Mara ariyo. En tenant. Yes. Odar a plot moloyo nyadi uchiel. E thuolo maromo higa achiel. Yes. Mago jomok mago jomok chul rent. Wauni. Jomok chul rent. Waunde. Usiku tu tuk. Odar gi tuk. Ange gi mtot gi yak Nyamasaria. Odak Nyamasaria.
Osemoke Kendo ane moni magoyo MC Jaga Gomega Spundito some. nyaka warom juma mano manyien wawere gi yath kwek manyo ko bedo yath kwek no bedo mana kala usi bed mana kete e Lolwe TV nikech gini en marwa oriti masani.